uso nyanya nango? Nyanya ni siling 25. Ariyo siling 50. Idwa maya. Ang'o michako ni achiel 25 first like sana achiel 50. Wacho nango? Nyanya ariyo siling 50. Dikucho kwani nyanya re mited. Kakoro anyiew nyanya siling 50 nyanya ariyo. Taloto nyanya wa 20. Ere bineno ka donjo nyanya sani oidho. In ng'iye kaka piny chal sani. Nyanya idho to dong kaka nyanya tiyo kaka alot be tiyo. Iketo nyanya ariyo kidwati weyo madam. Na nyanya yawa. Bayiro digo nyanya mabeyo maliki jange pe. Aneno ni gibeto. To koro dama nyanya 50 to nyanya alot 20 yawa. Nyanya 50 cheptida alot masin 20 yawa ng'ani kaka kineno. Dirude kata nyanya no ng'iew kitungu ti dhiru ti chiem. Kitungu to pesa di? Kitungu achiel siling 10. Kara wuondi ni mia kitungu ti usana nyanya para. Si wuondi ni mia kitungu. Nikech nyanya ok dang' anyiew. Madam, jango kami kitungu nikech ambe ok ayud gi nono. Dongori wuond achuli. Nyithindo madidege okuluoro lwaro king'eni ng'ati ng'ama nami pithago ge wa. Obedi pare ok dang' anyiew nyanya 20. Abo uso ne ng'ama chielo. Itero wa marach. Nyanya idho nang'o? Ok idhi e chiro idhi ng'ikuro. Ere kaka nyanya to dak uso no alot ni. Idhi ne pur sel mirido go lo ng'e pur. To donge mo miya mi customer. Dongan ka mondo mi yur pesa. Alot ni pesa di? Alot ni pesa di? Alot no siling 120. Pare niya. Ok ni biro kani mondo cham pesa pa ni ne jawala ke. Idhi neno kaka piny ta. Wewe pia man nyanya mbele kuchodhi kucho. Abo uso kidhi adhe giga mayiero maler malich gi ng'ato de tugo. Dhiyo.